Kar chuny jaluo. Itemo wacho ni wan kama tek ahinya, be ni IEBC odong' choke kamano. Makata ka mjumbe moro kuome marach nyesa okawo sani. Joma ne oyier 2022 biro bedo maonge gi mjumbe for a long time. We kata ka Nyasaye ok okawo ng'ato. Sani di wan gi cases mang'eny e doho, mang'eny gi bedo determined e dwe ni kata gi dwe chakre dwe masani ni ma wantiere gi dwe manyien. Ng'eny gi doho dhi ng'ado wachgi. Ina mana ka osechakore gi marwa, apani marwa chan is the first one. To sani ni ng'eni doho winjo cases gi haraka kalure gi thuolo makatibo chiwo. Koro ibro yero ni sani ni ka diponi do mama Mombasa wacho ni jodoge yiero, do moro Kisumu wacho ni jodoge yiero, ibro yero ka jok monyis ni mondo doge yiero gibro bedo maonge jatelo for a very long period of time. Ting'eni sama uonge gi jatelo nyiso ni koro un mwinyoru nikech weche mono beni ji yudo from the national government, un koro uonge gi jachung' no manyalo dhi tero duond e bunge, uonge gi jachung' ma bende samoro nyalo dhi tero yuaku kamoro. Sani ndi koro kaka weche mang'eny mineno ji ringo ne kar ka gi ka imanyo bursaries, nyithindo nigi problem, ibro dhi gorire ng'a. Koro wan gi chandruok e commission. To maendi wuok nikech nyao mano bede sirkal mano kadho chien. Yes, nikech nyao ni wuok kuom ng'a. Jo od bura gi senators ma gi kinde chako so un kaka political parties liaison committee koso ng'a. Nikech nung'e ni Chebukati ne dhi retire tarik 17 dwe mar achiel higani gi commissioners moko maromo ariyo ka. VOJ, the IEBC revised Amendment Act of 2020. Wacho maler niya, ni ka commission mar IEBC nigi member mochiegni retire. Kaka ineno sani ne wang'eyo maber niya, term mar Chebukati and the 3 commissioners ne rumo tarik 17 Januari higa mar 2023. Chik ochiwo thuolo maler in the draft, gima kisungu dendo ni in the wisdom of the drafters of the act and the constitution. Chik nochiwo maber niya, ka commissioners ochiegni retire, then idwaro ga ni mondo uchak gi miluongo ni recruitment of the new commissioners at least dweche 6 kapok retire. Manyiso niya, nonego bedi ne waseyudo ng'at mane dhi replace Chebukati and the 3 commissioners, Boya and Commissioner Gulie. Nonego bedi jok mane succeed gi, nonego bedi wase recruit gi by July of 2022. To nikech nyao mane nitiere sirkal mano kadho chien, giparo niya ni wane ma pod wadhi bete e gini. Nomiyo ji noduogo bedo gi samuoyo, ne ogiyiero commissioners, sani koro oketo koro waywago dayo. Dine bedi ne wayiero jowa kaka koro wan higa mokadho kaka chik ne dwaro ni mondo ne wayier commissioners manyien. Masama koro Chebukati ne wuok e office Januari, to ne yudo ka joka kande noseyiergi, process noserumo. Masani koro gimano dong' en mani koro ne itimonegi handing over, tinyisogi ni wan to koro wadhiro gini wachopo kar ka koro ube kwanyoru kama, dok wabedo gi fuok ma koro sani wan godo e commission kamano. Kar chuny jaluo.